ing'iyo kuonde ma ji dhiegi ineno ka kuwuoyo to vijende ni bang'i kendo kuwuoyo to dhano neno ka gima nitiere ng'ato machalo jatelo. Koro gima senior wacho, aparo ni jogi kata ka ok gidwa biro e rally gi to nonego bed ni governors gi gisechako kata mana vikawo moko kuonde ma giaye kucho nikech ng'ama otamo gi timo mago onge mondo minegi. To ka gidwa weyo ni jakom ema dwa timo gimoro amora, jakom wuothe buru makoro chalo kamacha to gintiere jakom ema dwa chako bura to dwa tieko bura to gilinga linga. Koro aparo ni bende en ranyisi kendo bende en puonj ne jakom ni kare onego we jopiny motheg ji nikech ponono ka samoro ng'ato ting'o kibunda mare okelo oting'o gire moro okelo to oyudo tiket kuom ranyisi, ok awach ni ng'ato noting'o, samoro ng'ama noting'o bong'eyo. Koro koro chakre wabunge gite koro iwinjo ka ng'ato wacho ni sani en kinde ma ogone dende mos, koro odwoko gik mane ntiere, koro jakombo oyware gi meke, embe samoro no kawo londe moko oyware gi meke. Magi gik mamiyo koro japiny ok bedie diere. To maliche mokalo ni kiwinjo redio kichiko iti to japiny mantiere piny kacha to nigi geno. Koro emomiyo en saa monego bed ni wabunge, governors, jogi chiwo gimiluongo ni leadership. Gichiwo gimiluongo ni telo. Ok de giwe jakom kende ng'at achiel kucho. Embe jogi biro nene koyomyom maka koro gika ji dhi e lweny